To machiegni kendo, duol mar NCIC ochako chenro manyien mar luwo kaka oganda tiyo gi mbui e counties mopogore opogore e kinde ma giwacho ni weche mag nyaya athu e kind dhoudi medore. Mae gitimo ka giwacho kata ka gichwalo tiegruok ma sani otim Nanyuki e kaunti ma Laikipia, kama girome kod riwruoge mopogore opogore gitwak e weche mag rito ratich oganda e mbui. Kokalo e apisi margi Liban Guyo, NCIC oyango lai manyien manyiso yore makare mag yango weche mag athuye, kano nonro e mbui makonyo yalo buchego e yono makare. Kuna cheche za maneno. Hiyo ndio sababu tumeweza kuwaweza kuwahamasisha wananchi to build resiliency among the local communities and the Kenyans. Okay? So that wanasiasa wakaja ndio wanaanza kuwaeleza hawa tofauti yao. Sasa kaunti kama hili la Laikipia ni kaunti ambayo imeleta Wakenya wote pamoja. Sasa cosmopolitan county, na watu wamekaa pamoja kama jirani, kama ndugu, kama dada. Lakini uchaguzi kikaribia ya kwamba unakuta wanasiasa wanakuja na wanaeleza hawa tofauti zao. Sasa wananchi hao pia bila kufikiria wanaanza pengine kuchukiana na hata saa zingine kupigana. Tuweze kuhamasisha vikundi mbalimbali na sana sana vijana wetu ama youth waweze kujua ni nini, maanake wakati mwingi ndio wao wanatumika. Mimi kitu ya kwanza yenye nimesoma ni mambo ya peace, na peace tunaanza kwetu nyumbani, kanisa, kijiji mpaka shule, kwa sababu ukikaa na amani pia watoto wetu wakiwa shule watakaa na hiyo amani. Kwa hivyo wenye tulikuwa huku tumesoma mambo ya peace, na najua kwamba tuta